Ochieng'. Doho ochoro mbele ng'eto mar buch obila adek kod jopiny moro achiel mitudo kod nek mar okil Nek Willie Kimani, jal manochung'ne bura Josephat Mwendwa kaachiel kod jariemb nyamburko manoting'o gi Joseph Moiruri. Ng'eto no ochor nyaka tarik 3 mar dwe mar 2 higa manyien. Apisa mag obila Frederick Oleleliman, Stephen Cheburet Morogo kaachiel gi Sylvia Wanjohi kod jal mane miyogi maling'ling Peter Ngugi Kamau ne oyudi gi keth mar nego ji adekgo. Mosenindo Mwendwa nomako bura ne obila Leliman, gima doho ne oyango ni ema nomiyo obila no ne dwaro nego jalo. Obila moko ariyo, Stephen Cheburet kod Sylvia Wanjohi, bende ne oyudi gi keth makamano kuom konyo Leliman mako, geng'one, nego kod wito ringre ji adek manothogo. Nonro matut manotim e simbe obila ariyogo Frederick Oleleliman kod Stephen Cheburet Morogo oketo gi kuonde duto mane mosenindo ne okale kapod gi ngima chieng' tarik 23 dwe mar 6 higa 2016 nyaka kama nokwanyie ringre gi jumbe 2 tok kane onegi mogik. On the 3rd of February, I also say something about that vehicle. So I wish everybody a very good time, holiday time. For those who celebrate Christmas, happy Christmas. And for the rest of you, happy New Year, prosperous New Year. Court stands adjourned.